Jatend kaunti ma Kisumo ogolo siem ne jokuny kuoyo kod maram mayangore ni sani koro ketho aluora e gwenge ma kono. Sirikal ma Kisumo ochiwo ranyisi mar kuonde ma itime kunyo mar kuoyo kod maram e tok chik kaka Odhenyo Hills man Kapuonja, Kanyakwar, Kajulu, Nyakach, Mbaka Oromo e kind mamoko bende. Gavana ma Kisumo Anyang' Nyong'o owacho ni joma nie sekta mar gedo nyaka koro luw chike mag aluora mondo kik giketh aluora ma gikunye. Omedo ni sirikal mamalo kod mar kaunti ma Kisumo kokalo kuom migawo mar mwandu manie bwo lowo biro tiyo kanyakla gi jogo moyudi ka ketho aluora kendo ibiro kawnegi okang' mager. Ni joma gero udi kata maloko ohala mar uso ni joma gero udi kite kata lowo ma gigedogo kunyo kitegi kata lowoni adharani timiyogi pesa to gilos kama gikethono. Mani iluongo gi kisungu ni environmental degradation. Ketho alwora mar piny to, to adharani nikech in iyude pesa to koro jomoko to thagre. Wagolo chik kawuono kaka county government ma Kisumu ni kapok ikunyo kidi ni idhi uso kamoro ni ng'ato gedogo nyaka wamiyi rusa mwanyisi kaka itime to kisetime to kaka iumo kanyo bende.